weche omiyo nyingno bende nitiere kamano ni kuku mag weche mopogore opogore omiyo odiochieng' mano ma kawuono e studio marwa wana kanyo to kod migosi Joseph Ojuki ma bende koro en e coordinator mar riwruok mar Organization of African Youth kata OAY Kenya. Mano ma bade ma ibo mar piny mar Kenya wan kod e studio ka en jalno ma bende koro nigi lony weche opogore opogore jatelo riwruogno ma bende ng'iyo gik mathoth ahinya. Kawuono wach ma bende wadwa ni wang'i anena wach mar vaccine kaachiel to kod yudhe to kod siasa ma bende koro nyaka gi sani magi gik ma bende koro mako piny mar Kenya. Wayudo ni sani bende koro vaccine en wach ma bende koro ne chal ka gima idwa chun go ji kata gichuno mbele kae. Wadang'iyo ni to koro gin kaka riwruok gikawo ting' mane mar neno ni koro japiny ma samoro bende ok nyal access to vaccine gi otimore e yo machalo nade. Machiegni ahinya Joseph. Machiegni Lolwe TV. Chero ni mar kuku mar wach inyalo moso jopiny kapok wachako. Moso jopiny ni oyimore uru. An kaka osewachna ni iluonga ni Joseph Ojuki. Atiyo gi riwruok mano mar sirikal mar Organization of African Youth Kenya. Kendo ane ma coordinate weche gi Western Region koni. Organization of African Youth Kenya longe kun mana matin gi watimo. Wang'iyo gik ma to do with health and well-being. Ma wang'iyo weche mag thieth. Kind rowere matindo. Gi things to do with sexual reproductive health. Mar oganda wa. Kendo wachako wang'iyo miluongo ni economic empowerment. Ma wang'iyo livelihood. Gi employability. Kaka youth nyalo yudo tich. How can they get the desired job? Kendo wachako wang'iyo gimoro ni climate action. Ere kaka wanyalo tiyo gi joma tindo mondo mi protect our environment. Wang'iyo cross-cutting issues, wang'iyo gi gender mainstreaming, equality and equity among our people. Things to do with sexual gender-based violence in our community. Amplifying the girls' voices mondo mi gikaw leadership positions within our communities. Kendo wachako wang'iyo good governance and leadership. Telo makare mar oganda. Nikech ibiro yudo ka telo makare nitiere to kata gik mawuotho e health and well-being gin gik ma ok waduwe mang'eny nikech corruption kendo en telo ma oriere tiyo. Erokamano ahinya kuom mago duto te wach ma koro dwa ng'iyo gima nyaka giwuok ariyo kata adek nikech thuolo bende wantiere godo. Wadang'iyo anena wach COVID-19 Ojuki. En gima bende nicho mako piny Kenya ma bende koro tero Kenya marach, uchumi okethore, joma tho, joma pod tuo kata bende ma pod tiyo kod mbala mathoth ahinya mag COVID-19. Sani en gima ne dok chien ma bende piny koro noyawore, nodok chien. To kata kamano serikal pod temo matek ahinya mar neno ni tuo ni obedo kicked out kabisa, odhi kabisa. To ma en mana through vaccine, chanjo ma bende koro ilando gi sani. Tarik 21 dwe manyien dwe mar Desemba iwacho ni koro bang'e to koro kata offices moko ji ok biro donjo. Un kaka OAY mokwongo nyalo wacho ni wach mar vaccine. Ang'o ma bende koro nyalo wacho wach mar vaccine. Serikal owacho ni mondo ji okawe before 21st mabadho moko koro ibiro keti. Ang'o bende koro nyalo wacho bende no kano ndamo makare en buok ne samoro buogo japiny to bende en gima possible nikech vaccine bende wacho ni tin. Koro gima anyalo wacho en ni oganda odho kawo vaccine. Nikech mane wang'eneno kaka COVID noketho uchumi. To wadwaro ni mondo wadog e uchumi kendo wadog e biashara kaka kawaida. To mondo mi wakony oganda wa nitiere the vulnerable in the community. Yes. Mondo mi COVID en gima nitiere kodwa kendo onge kumoro dhi. Nitiere kodwa kendo ondamo ma ng'ato nyalo kawo sani en mondo dhi kawo vaccine. An ne asekawo vaccine kendo asekawo 2 doses of my vaccine. Momi certificate. Aseyudo certificate of my vaccine. Ok aneno chandruok moro amora ma ji wacho. Nikech ji osiko ni vaccine mara nitiere myths mang'eny maloro vaccine. Lakini an awuoyo kae kaka champion ama COVID-19 champion. Asekawo vaccine. Akawo vaccine nango nikech I want to protect my family back at home. I want to protect my entire community from getting the contracting COVID-19. Yes. So mani gima nyalo wacho ne jogi ni vaccine onge shida moro amora. Gik ma ji wacho ni mara ni vaccine kikawo vaccine to okinyal nyuol yani gik mang'eny. Koro gik ma ji wacho go mago gik onge adiri ma bende nitiere. Onge adiri ma nitiere vaccine nitiere to kendo
wadhi okaw vaccine mantiere, wan gi Pfizer, wan gi AstraZeneca, Moderna, Johnson. Vaccine gi te kinyo gi te gin gitimo gimoro achiel. Onge vaccine ma special ma kidhi ni anadwaro mana Johnson, anadwaro mana AstraZeneca. Gigeng'o ko bedi gite, gigeng'o gite kendo gitiyo machal gite. Kwa ng'iyo kanyo wach mar vaccine, in kaka jalo bedo tero ne riwruok mar ng'iyo weche mag ngima kod rowere bende. Iyudo ka rowere, niwacho ni rowere ema samoro bende ne keyo tuoni, kini mano mokadho mane tija tuoni medo kere matek ahinya. Gi thuolo ni, according to your organization, bende nitiere ondamo mosegoyo mowuoyo gi rowere, kata kuma ma bende koro uneno ni adier for the past 6 months kata 3 months, lokruok nitiere e kind kaka wadil kod rowere giseyie mar kawo vaccine kata bende koso onge lokruok udil kodgi nang'o in terms of kedo gi COVID-19. Koro gi project mosebedo kwatimo koriwore gi World Health Organization gi county government mar Kisumu. Sani nwase mokwongo cha nwa engage youth and adolescents within the community mondo mi gi act as change makers within our society. To kendo nowuoyo kod gi moneno ka ne gikawo gi kendo ne gi jo boda ka ne kidhi kata e kargi mar bet tibet kanyo maonge mask to ne yudo ka gikweri. Jo boda no commit themselves ma giwacho ni ok wadhi ting'o ng'ata customer moro amora maonge mask kata kiboko ka. Ne giriwore kanyakla achiel ma ginyiewo hand washing station ma giketo tok ka noseengage. Kendo kata king'iyo jo boda moko tibiro yudo ka gin gi hand sanitizers e lwetgi. Ka idhi e chiro kata kibuye kocha corona market no engage jogo. Kendo sani watimo gimiluongo ni demand creation e community on COVID-19 vaccine. Yani wa create demand mondo mi jogo odhi okaw vaccine. Iwinjo. Koro sani wadwaro mondo mi ji odhi okaw vaccine. To watemo kamano, watiyo gi jok ma nyalo testify. Wan gi champions right now mosekaw vaccine manyalo marowere me mathin ma testify ne joka kani already anasekaw vaccine ok aneno shida moro. Ting'eyo ni yudhe onge kaka giwuoyo kendgi. Nitie dhok moro ma giwacho ma ng'at maduong' ok nyalo wacho. To waneno ka sani gikawo e ondamo mamalo. Kaka anyalo wacho ni nyoro miyo wantie stage nyawene stage kajacha. Iyudo ka jo public transport ne gikawo vaccine manyoro kende no vaccinate e stage kane no vaccinate ji koriwore gi Kisumu Central vaccination team no vaccinate ji karibu 285. Mano kawo chanjo kanyo. Kendo kono dok stadium kendo dok Kaloleni Mwalo. Iyudo ka ji 210 no kawo vaccine nyoro. Koro iyudo ka ji kawo gini. Ji kawe kendo ji sani wuok. Sani kawuono ne wantiere Arena Hall sani kineno dhano pong' kamae kendo gidwaro kawo vaccine. Kendo kiwuoyo kodgi kobedo kodgi kachiel kowuoyo kodgi to giwacho no an abiro kawo vaccine nikech adwa protect my community. Adwa ni mondo mi wadog e yore wa pile. Jomomiyo vaccine gi ero kane unyoro kaka une Arena. Jomomiyo vaccine gi kitira mane mabende kurutiyo kendo jok mabende nosekawo mokwongo dwaro mar ariyo ndi joma koka chako hango mokwongo tik. Utimo mane umiyo both koso jogo mapok okawo mabende okwongo umiyo jogo mosekawo ema umiyo kende. Ero kamano vaccination outreach wamiyo jok manoseyudo. Wanyalo yudo ni yudo vaccine samoro ni kawe ka in Nairobi. Tibiro Kisumu. Wang'iye system ikelo mana idina maniting'ie system to owuok e system ni Jesse nosekawo Pfizer tarik makama nonego bed nokawo Pfizer tarik makama wamiyi chanjo. To kendo wachako wamiyo jok ma pok okawo ma first time mandalo first place wachako chanjo. Koro wan wachanjo jogi te. Uyudo jogi nang'o like kudhi Arena en gima a day to ulando ni vaccine ni kuko sene na gima udonjo kanyo
Jomoko wacho ni chogo giluongore. Ere gima bedo timo mondo uyud that number mabende koro unyalo vaccine in a particular day? Koro gima watimo kaka wapatna gi county government. In the work of civil society organizations and to complement whatever the government has put in place. Koro, you complement what the government already doing, the initiatives. Koro government has structures, and get structures. The lowest structure of our government in relation to health, one get community health volunteers. Community health volunteers, one get community health assistants. Motelone community health volunteers. Koro mage jok motiyogo kanyakla to a day before county bogolo gari mi iwuotho go e se ka wakoni kawuono wadhi arena gi around Manyata to gari no a day before Orlando kiny wantie arena hall wuoguru oko mondo udhi ukaw chanjo winjo koro a day before koro chieng' mno kaka kawuono koro kosechopo kanyo tiyudo ka koro ji biro to sechego be gari no chak ringo e community kanyo kalando ni jo chanjo osebiro gintiere kaja cha oguru oko koro iyudo ka dhano biro mang'eny. Ng'ato nyalo penjo ni vaccine wacho ni tin ahinya ni sirikal sime wacho ni tin samoko ne dhi ma oyudo to dhi kamano to ok yude sani anyalo paro ni samoro sirikal osekelo mang'eny. Ere kaka kaka wacho mtuduru kod county gi vaccine koro igolo kanye igole county government ema release koso Ministry of Health mar national government mondo miu vaccine go ni magi vaccine mar kama kama dhigo uru ni wacho jambo one kata kwa the vaccine one word is create demand creation. Healthcare workers from the county government like Jogmoti Ogasani from the Kisumu Central Vaccination Station. Yes. Mobile energy Edna Oko. Okay. Any more release gigo. Any more release vaccine. Tomio agi healthcare providers madicho vaccine. Kwa nkwasa mobilize community kachia kwa ni record jo county. Gisi HBs watundo gisi HBs mubogoro. Kwa sa mobilize community tokoro wadhi kanye cha to county miwa the sub county vaccine coordinator Kisumu Central roji kaki ngeni one different stations kaka kawuono nan arena hall giasenga dispenser iwinjo koro gin kuonde mopogore the number of vaccine ma utingo in a day ma wacho ni kawuono dhi 250 200 goes when anything nitiere motingo kaluwore gi population but ka wadhigo more kore to bedo mtoka nitiere wacha kwado kata kwa vaccine wadhi mbele nyaka wang watiyo jakote magiru mbio ka vaccine nikech obodo no we ngata oko e wach vaccine iwinjo kise biro samoro seche ga imiyo time imikwayo rusa e kani mar tich ibiro mondo iyud vaccine iwinjo koro gima watimo sani watero vaccine kuonde kama chiegni kodi nikech noseyudo ni seche moko ji ne okawo vaccine nikech gineno ni kawuono vaccine chanticho migosi no iwinjo ka let's talk about the transport sector jamtoka samoro no bire stage kacha ipange odwado kanyo odwado sori iwinjo koro seche mabodi pango mtoka no dong vaccine oneno kacha ubiro kawo vaccine to dio kawo gari kaba kwa the break no tiko nyoda jana ne weche mag youth and election bende and how long mag bende chenro bende odikawo vaccine no chake karamo to odikawo how long koro ngeni en process ni continuous. Remember neno wachako gaining the youth as change makers within the society. Yes. Kwa kanyo to koro wadonyo ni youth so change pachi. Mo anena dire ka change pachi. Koro what are we going to do next? Wakoni koro let's speak on them to ensure that the entire community gets vaccinated. Let us create demand. Let us give the right information to the community about vaccination. When you give information about it, let us have people who are ready to testify about they've taken the vaccine, they don't have any effect. Yes. Let us get the youth that are going to be champions to speak to the youth themselves in the language the youth understand, so that they're able to take the vaccine.
nyisa ni time mar tielo mar mokwongo serumo kanyo wadhi nyime chenro mar kuku mar wach mapod dhi nyime kae kendo wadhi godo tielo mar ariyo wadang'i anena kanyo weche go motendo gi rowere to kod weche mag election mane election period kata weche mag campaigns yudhe en jomi tiyo godo yudhe bende nigi duol kendo yudhe bende nigo teko moro kotendo weche mago mag sasa ng'eni to ere kaka bende inyalo tiyo kod teko margi no e yono makare ahinya mane chenro mar kuku mar wach pod wadhi nyime wan gi wendo kae Joseph Ojoki mar Organization of African Youth Kenya mabende wantiere godo e studio. Machiegni kendo chenro mar kuku mar wach dhi nyime tielo mar ariyo bende wadhi go wan gi Joseph Ojoki ma en coordinator mar OAY Kenya. Mano mabende kokeyo TV mar Organization of Africa Youth Kenya bade mano maibo mar Kenya ema bende koro wantiere godo wang'eyo wach vaccine winjo kolero kanyo kaka yudhe bende tiyo godo mondo mi gibed kaka jogo mabende nyalo testify jogo mabende nyalo wuok e lela adier en gima ber kendo koro konyowa ahinya machiegni ahinya Ojoki kendo wang'eyo mano to bende riwruok mar ng'iyo weche mag rowere ahinya waseng'iyo rowere to kod kaka bende konyo weche mag vaccine wadonjo e kinde mago mag yiero yudhe gin joma tekregi ng'eny yudhe gin joma nigi tuo ginyalo ketho gimoro ka gihero kata ginyalo loso nyiso ni gin kiny bende ma chenro mabende kaka OAYK bende en gi mudhe chako kata bende osechako kotendo e weche mago mag election kod kaka bende koro gidhi konyo ahinya during this electionary period. Kamano en gima wasebedo kwatimo kendo waseng'e maber kata in king'eyo yudhe osebedo kitiyogo marach e weche gi josiasa mara youth yoro mondo dhi obet wadgi youth kendo ichako yoro mondo dhi oketh mtok wadgi ogoba wadgi kidi koro wasebedo nitiere riwruok mang'eny mowuok oko sani e Kisumo kae kendo gibiro mondo wadwa ng'eyo mondo mi next year ka election chopo nikech yudhe mang'eny sani owuok oko kendo ing'e ni gidhi election to ka giwuok oko ere kaka wanyalo bedo ni wan gi peace during the entire time of the election wawuoyo gi jogi wadhi irgi to wabedo kod ndalo to mondo mi gine the importance of even investors sama waonge kwecha even investors what scare them away ni each and every time after election there must be violence koro sama violence nitiere cha iyudo ka skul ochung' ok dhi mbele tich samoro kanondiki bende koro chunga kampuni moro ng'ano ok dwa yawo kampuni nikech kampuni no wang yes iwenjo koro magi gik motemo miyo gi fact about these things wanyiso gini kitime kama to gineno adier mondo mi gin be gi avoid being used iyudo ni yudhe sani one thing idle mind is a devil's workshop yes. Koro ka en idle mind mano koro program mineno under economic empowerment under economic empowerment wasebedo kwa train the youth in different parts of Kisumu County. We are bringing them together training them on different business ideas income generating activities matendo na wanyalo timo mondo mi gibed engaged winjo wanyalo reform nyaka moko in other institutions where they are able to do different things. Mondo mi by the time makoro jasiasa jadwano manye kaka in jese owuondre sani koro intiere kare ing'e maber ni kiwuok kodi gokinyi kibiro LTN donc kiwuok LTN inyalo bari go maka gosiepe gi matin to nyaka tidog ot chon nikech ang'o nikech ing'e ni kinyi nigi tich in gi tich chakre okinyi nyaka odhiambo jasiasa dhi yudo sakani mar gini mar kawini ni jese adwa ni mondo idhi bet onge nikech gotieno in idoko koro magi gi avenues motemo leverage on to ensure ni yudhegi adhi engaged however little it is one gi agribusiness kodok e wacha agribusiness to wang'iyo yudhegi mondo mi gitim kaka sani practical action one of our partners motiyo gikawo yudhe to gikelo gi pamoja to gipuonjo gi weche mag pur
youth cha eno gima ber ni kachiew gokinyi tachomo puodho kaduogo tang'iyo gwenda chiemo ang'iyo ni atuto chiemo ang'iyo ni aputo chiemo yang ni ber gi sasa adi mondo nikech ngima ber youth tadhino kawanga wuok radhi e siasa wat siasa kena aketho gima duong' seche go noroma manyo ne aputo chiemo noroma pidho gwenda onge maber ni kawuok tamondo e puotho gokinyi kiduogo e puothe to kore ng'iyo ing'iyo diegi ing'iyo gik maber yani ibedo ng'at moro makata ka jasiasa opuonjo ni tiko ni ando pod adich jatelo kawuono aonge pod adich aonge nikech mane ing'eni kionge giminyalo timo kaka youth oyudi e center kibet donge onyisi ni wadhi kama dhi mimia maro ka bwana wadhi uketh na meeting dhi ugona koko dongo kawi nikech kama ni bende nok ne dhi yom miari iwinjo koro dongi kanye kamano kiwuok kidhi kuma idhi gena koro en gima bende utemo wuoyo gi rowere mano wach ma bende awinjo wan gi gik miluongo ni community intergenerational dialogues wadhi go mbele gwenge mag Muhoroni nikech Muhoroni iseyudo ka en hotspot en one of the masani ing'iyo kata gi national government ging'iye kaluwore gi gima neno notimore last time iwinjo weche siasa mag tension mag siasa koro mabe chenro bende koro dhi godo nyime koro en chenro modhi godo nyime to wadwa strengthen kabisa nikech wamanyo organizations different organizations modwa partner mondo we create impact within the society why engage you there iwinjo kendo mondo mi kiki time midi tigo kode gibed very busy ma time midwa dhi ti kode ni dwa dhi nyisa ni mondo ni adwa ni dhi tim na gini time no kodhi koyude bende ma useneno kelo impact moro puonjo gi ne ng'ano ne bed gi puodho kama ere kaka ukonyo gi ng'ato nyalo koso resources kone ne pidh gwen pidh apuoyo owacho ni to kata kichako nang'o puonja maber de gi riwruok moko bende untiere godo bende luoro ni bende nitiere mano ma wacho ni ng'ane wadhi e gweng' ma kama wadhi miyo grup cha kata wadhi miyo kijende moko kacha wadwa miyo gi mondo gipidh mag apuoyo Cool. I mentioned any practical actions that nitie yudhe mag identify masani gitiyo one gigi moro miluongo youth fund youth fund most youth okia wacho koro magi gik mwakawo jo youth fund ka to wadhi go intergenerational dialogue mondo gin be giler ne yudhe genia youth fund ni ere kaka otiyo ere kaka dhi kawe kaka an ng'ama youth wan gi uwezo fund ere kaka nyalo kawe kaka ng'ama youth en yore terms and conditions magwezo wamiyo gi information wan gi gimoro kaka ngaf women fund from the office of the women wayudo ng'ato from the office of the women to wadhi kode community sama wan gi community intergenerational dialogues to wabedo kode gi piny to ng'iyo weche to kosebedo kod gi piny to ging'iyo to giwinjo gik mawuok e community to gin be wamiyo gi time mondo mikoro gilos gi jopiny mondo ginyiso piny nang'o ni gini kama ikitimo women fund ni wachiwe ga yore makama mondo mi jopiny oyudi iwacho ni information is power mane gima watemo mondo mi jogi awewa wamiyo gi training matindo mag income generating activities one different working groups within the constituencies and even within the county mawatiyo to differently these are the people who disseminate information wabedo gi community intergenerational dialogues wabedo gi community dialogues with the different players in different areas to wakelo ji together to wawuoyo kodgi to wa invite different investors mabiro to wuoyo kodgi to eleza gi kaka onego bed ni gitimo to giyawo wang'gi sama uwuoyo gi youth nitie side moro ma bende kaka to ng'iye bende uwuoyo gi youth to uwuoyo gi josiasa bende gini biro bedo effective josiasa gi bende uloso kode nikech sama jasiasa nyalo ng'iyo koseng'iyo mokano ng'iyo ni joka ada ng'ana ng'eni yoro pesa makamae gire chawa koro wuono adaro miye pesa maloyo mano kata mayo mano bende un gi plans kata mag wuoyo gi josiasa bende magibu bedo kodgi wacho ni wadwaro kama kaka odil gi yudhe wa kata unyalo konyo gi e yo moro machalo kamae koso ma koro en pako wa samoro ok onego anyalo wako erokamano koro program ma wan godo kaka joma yudhe kaka organization sani ng'eni onge ng'ato ochung' kae like sani
kichomo party tinyise ni wadwa wuog gi aspirants man e party bro nyise ni sani wan wuog gi aspirants maka joma ogina mago jok mowuoyo mosekendore mosekendore nikech ing'e ni party pok nominate kata ng'ato koro tek mondo ing'e ni ng'ani odhi chung' adier nikech wan nwang'iye kaka organization wadwa ni wadhi to party kosemewa jogegi to giso ni mae list mar aspirants to wabet kodgi piny around table to wawuoyo kodgi to wamiyogi commitment wa to gi sign the commitment ni ka yombo kata during election period I will ensure 1, 2, 3 to ensure that I have a peaceful election and even peaceful campaigns without violence. Again, because commit kaja mo sign, more sign, more one and only commitment. Ma jese, mam badwaro MCA candidato o wachone candidato ka odhi campaign peacefully without violence. Yes. Kori ngeni mano we can hold you accountable. Nikech gima kete koki kendo wabet kod kendo party ni be ntiere winjo ma party be commit ni our members are going to hold peaceful elections without violence. If in any case we have violence, we've seen or witnessed violence in this and this area, these are the repercussions. Kendo IBC bo bedo go kendo wo kodi nikech ngeni IBC the root cause maybe ma wasn't maybe gide mokalo ka yudo gani samoro kata constituency IBC onendo konchi makata ngata dhi mana nikech we have rules and regulations mag election Morio campaigns man tiere nyaka rule ni these are the repercussions kang'anyo kelo violence during the election. These are the repercussions. Koro why someone will do IBC? Mondo me gibet kagiyoni already there are people who are very interested in this peaceful election. If in any case they are able to not to adhere to peaceful elections and they fail to take responsibility and hold someone responsible because of that, and we'll be able now to hold IBC accountable for that. Pero kamana yani ko dani time na room ko da go mana ni kejen iman la sai nyo kada kini wo bro loso mondo wate ko do nyime youth weche mun do were nganya henya do were ne ka mora yo me de ne te ko maganya nya kini ngyo kamera ni lo se kanyo to ko do were wach vaccine kada jo kenyo jo maneni vaccine to ko wach mar election be de kwatie ko. Okay. Ko aligi manyalo wacho ne jo mathindo wadhi wuoguru ko ka vaccine mondo mi wa protect our people. We are not safe, yes. Pokwabedo safe. Body COVID-19 nitiere kodwa kendo onge kumoro odhi sana. But wakauru vaccine onge, let us avoid myths and misconceptions about the vaccine. Maji wacho wakauru vaccine mora tiyo maber mondo mi wakony ngima. Vaccine Kisumu County nitiere osuptende mantiere mabedo designated ma kedhi tibro do vaccine. Of course kendo chik iti nitiere vaccine outreaches mantiere mikelo ni gwenge kama chiegni kodi iwenjo mondo mi kokelni gweng'i renge be kawe chieng' mokelni gono mondo mi wakon community about election and youth anyalo ko youth, let us engage ourselves, let us be wise people, let us stop being used. Let us be objective in our discussion and even in politics. Let us be objective in whatever we do in politics to ensure that kikobed ni one job mitiyogo mondo mi wakel violence. Nikech wangiuru ki wangiuru gimoro ni sustainable development. Wangiuru what is about tomorrow. How do we want to shape this world to be a better place for our young people, for our young generation tomorrow? To the politicians, one thing we wish is when we call upon you
to have a deliberation with you, let us have peaceful deliberation. Let us sell the agendas, but not violence. Let us sell our agendas, let us sell our policies, and let us leave the common Mwananchi now with a marking scheme to ensure and say that 1, 2, 3, 4 what are the current MCA or MP did, and the other one is 1, 2, 3. So monomikoro the common Mwananchi obeni nyalo decide. Erokamano ahinya giko mar chenro mar kuku mar wache bende wacho gi opuonjore gik mabeyo ahinya ne wan kanyo kod Joseph Onjoki man coordinator mar Organization of Africa Youth Kenya bade maimbo mar Kenya man wan godo e studio kae. Riti masani an nyinga Jesse Omondi kendo